Nyakoronga Jonk mora mintiere hostopo kanyo saa 3 mar otieno mar chien tarik 8 dwe mar 11 higa mar 2025. Kamora mintiere geno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Warwaki ni machiegni weche mago manyien mago imore kamo kuong Nyakoronga Jonk waidi thuond weche manyien. 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this under the Special Forces Command. Jokenera ticho Uganda Bob Njagi gi Nicholas Oyo manoteki e piny Uganda. Owethuolo kendo seduogo e pachoka. Ne jogo madhi e yiero kuonde ma wadhi yiere ji e by elections. Ne wamanyuru kura gi yor kwe. Lwenyo ok nyal miyowa yud telo. Jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo owuok oko mar siamo josiasa. Manyayo tule campaigns magi motelo ne yiero ma adundo. Police yande kanu negi. Japunyo neg monyume ibel kacha. Assistant chief neg maluka. Police onego yude. Bwana moro chano owiye gilenya kako ka ma apiko. Jodak mararieda ywago reyo e wi rochruok arita. Gino mamiyo gidak kod luoro e miechegi kod kuonde maggi mag ohala. Nyakoronga Jonk machiegni kopogre gi wang' jowi par nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel e mbui mago mag Uganda. Otieno makamuono hago mos waonge mbui mano mar Facebook. Kata kamano yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube wantiere Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Bedo kodo nyaka giko nyinga Sharon Ongao. Jal malokoro wach nyinge Elizabeth Otieno. Kwa chako heni ndalo 38 bang' lala e lwet jogo mane chich godo ni gina pisas magobila. Mago mag piny Uganda tok nenore e campaigns mag goyo debe ne jalar tend piny e piny Uganda Robert Kagulanyi kata Bobi Wine. Jokenera ticho Uganda Nicholas Oyo kod Bob Njagi gikone to wethuolo. Njagi kod Oyo ne wethuolo kod jolweny mosebedo ka odino negi kendo chalo gi nyaka hembetre mar piny Uganda mano mar Uganda e pachoka okinyi makawuono. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Jokenya riogo wacho ni ne odin negi e kambi mar jolweny mag Uganda. Bang' lal e yo moko ng'ere e piny Uganda, tarik 1 dwe mar 10 gani bang' yuoro e campaigns mag jalar tend piny e piny Uganda, rotiko maduond bura mar National Unity Party, Robert Kagulanyi, mabende ong'ere ka Bobi Wine, jokidonora tich Oganda Nicholas Oyo kod Bob Njagi, gikone to ne owethuolo. Oyo kod Njagi ma osebedo ka odine gi kuom thuolo mar ndalo 38 mokalo ne owethuolo kod apisas magarita mar piny Uganda ogwen ma piny rugo kawuono kendo chwalogi e mbetre mar piny Uganda pacho kae. I'm so delighted to be back home. I want to thank all Kenyans for standing in solidarity with us. Mostly we have the media, the Fourth Estate, for putting our story almost on a daily basis. The human rights organizations, Amnesty International, LSK for the Hubers Corpus. We have the Defenders Coalition, KHRC, Vocal Africa, you know them all. We want to thank you so much for standing with us all through this time. Negilero ndalo 30 mokalo, usebedo thuolo malach kabende isandogi kendo imiyogi chiemo maricho. 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this under the Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. We believe that it was something that we are going to talk about. At this point, we don't want to say much because we have to go for some medical attention a bit. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. Okang' mar weyo gi thuolo wachore ne obiro bang' twak ma iye tek moting'o nyaka jorito ma pacho kae kod piny Uganda. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time,
but God is in control, and we also thank God so much. There were a lot of complex negotiations that took place. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nick Oyoo, return to Kenya. Kalure kod olo mar dendgi, Oyoo kod Njagi osingo mar chiwo ler mathoth bang' yudo thieth ka bende giduoko erokamano ne jo Kenya, ute fwambo, jokedo ne ratich oganda kod anyuola magi kuom chung' kodgi motegno. Nyakorom gojwang' sirikal mapachoka kore dwaro mondo red chike mag mbetre mabiro rito jo Kenya modak e pinje maoko ahinya e alwora mar Afrika ma Ugwe. Ka giloso kod jofwambo, riwruok mar jotend kanisa mar Pentecostal Voice of Kenya koro wacho ni nyao oseneno e kaka sirikal rito joge e pinje maoko. Kaluwore kod weche mosebedo ka timore piny Tanzania kod Uganda, kama jo Kenya moko osenegi, hinye kendo maki gi thuon, ka sirikal mapachoka to ling'aling'a. Simfros Okinda miyo ler. E thuolo mar dweche buora sani, jo Kenya mopogore osebedo ka yudore kama tek e pinje mantiere alwora mar Afrika ma Ugwe, ahinya to pinje mag libamba ma Tanzania kod Uganda. En gima medo kelo liet e pacho kaka sirikal mar Kenya koro iseyo kuom jwang'o joge pinje ma oko dewo arita margi. Following their disputed presidential elections has brought to light the untold suffering Kenyans expatriates are being subjected to out there, often without eliciting any response or support from the government. In the Tanzanian case, for example, credible reports indicate that several Kenyans were injured or killed during the protests that occurred on the election day, while a unknown number have been the victims of coordinated brutal crackdowns of foreigners by Tanzanian security forces in the days after elections. Riwruok maten kanise mar Pentecostal Voice of Kenya ywak ni nyao makamano koro osemiyo pinje ariyogo kawo jo Kenya matin kendo diyogi e thuolo moro amora ma giyudo. When the State Department of Foreign Affairs released a tepid and indifferent statement published on social media platforms, this lackluster response sends the wrong signal to foreign actors who seek to harass, intimidate, harm, and violate the basic human rights and dignity of Kenyans living abroad. Kotele gi koja margi Pastor Peter Manyuru, jodolo gi koro dwaro mondo sirikal mapacho ka okaw matek arita ma jo Kenya kendo rid chike mag mbetre mabiro rito jo Kenya duto manitiere pinje maoko. We also call upon the government of our foreign nations, particularly East African neighbors, to respect the basic rights and freedoms of Kenyans in their country in adherence to UN and regional human rights conventions and protocols. Kamano bende gijiwo pinje gini mana kaka Kenya odagi kwe ko jo pinje maoko e ka gin bende girit chike matayo pinje e bwo riwruok mar Afrika ma Ugwe. Nikoro ka ng'anyo owuok Uganda kata Tanzania to wan jo wabedo targeted ni mondo omakgi nikoro ni gin magi kelo shida ilano. Wadwaro ni mondo wakwa ker ma wan kodo e Kenya kaka rais marwa mwahero mondo otemane kod ker mar Ministry of Foreign Affairs otemane rango nito ang'ono madhi mbele ni jowa mane ipinjegi nikech wan kaka wasedaki Kenya kaka kod jowa okwasega bedo kwa timo ni gik magitimonwa ipinje ma gik magitimogo. Kato bende ni Bob Njagi kod nyawadgi Nicholas Oyoo mano make piny Uganda osewe thuolo. Ywak imedo ketne piny Tanzania bende mondo we thuolo jo Kenya manyaka sani kalo esan kalore kod yiero manyorumo Tanzania kendo konye kelo ringre John Ogutu japuonj mayando tho e kinde tulo mag yiero no. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jogo manoyudo hinyruok e kineneno ringre Prime Minister machon mapachoka mosenindo Raila Odinga e alap mar tuke mar Kasarani koro kwayo piny owacho mondo konygi chulo omenda mar thieth kendo chulo jogo manoyudo hinyruok gi anyuola mana wedegi otho. Wang' jowi mar Ramogi olimo Susan Mahebu, miyo manochwad magina nyadiriyo e bamne mano makor ka chwich
kanyakla kod makor kacham e kinde manodhi neno ringre Raila Odinga. Ei ward mar joma mine e od thieth maduong' ma Kenyatta, wayudo Susan Mahebu kadhi nyime gi yudo thieth tok hinyruok mar magina mane yudo Kasarani e kinde mane dhi chiwo luor mar mogik ne mosenindo Raila Odinga. Tulikuwa tumeenda nimekaa gate 15 juu kabisa. Wakaanza vile vijana walianza vurugu chini, kurusha vitu. Askari wakaingia kaanza kutupatia gas. Nilistukia tu tukaona damu. Naweza kwenda kushika hivi niinuke mguu naenda hiyo damu tu. Vivian Oparo kaka masira makamano ne ojuke. Masira mabende wang' jowi maramugi. Oyango kaka magina ne ochwade e kinde mane nitiere gi geno mar neno ringre Raila Odinga. Owacho ni gisani sirikal ojwang'e e kinde momenda mag thieth moyudo medo kunore. Ni bili bado ilikuwa inasumbua. Ningependa tu usaidizi nitoke hapa. Rudi kwa nyumba. Ninaye watoto huko. Wamekaa bila kuona mama yao. En achiel kuom jogo mane ochwade gi magina. Mapod medo yudo thieth bang' hinyruok mane giyudo Kasarani. Tulikuwa wengi huko chini, sasa sijua kwa wadi gani. Sana nilikuwa naona vijana tulikuwa nao kwa kasho. Piny owacho ne osingo mar chulo omenda mag thieth ne jok mane oyudo hinyruok kendo chulo familia mane wedegi owito ngimagi. SHA imelipa 120, ikabaki 87,800 na venye amelala kutoka juzi ukilala ni 2,000 bado. Mimi sijaona msaada yote hata mtu wa serikali yote mwenye ametembelea Vivian. Magi duto timore tok jumbe adek bang' ringre mar mosenindo Raila Odinga ne chopo pachoka motelo ne iko mare. Kata kamano, ne oganda mane oyudo hinyruok e kinde neno ringre mosenindo Raila to pod okwame osiptende mopogore opogore e kinde maginyagore kod chulo omenda mag thieth. Nakorom gajongo pogre gi mano en ni moko kuom josiasa masiro sirikal manywanda onyiso chung' margi motegno mar siro sirikal jatend piny William Ruto e bwo winjruok mar agenda 10 mane Ruto keto sei kod Raila Odinga. Gikodo kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni temo manyo yore mag baro ODM nyadiriyo. Kotelnegi kod ogai mar ODM e yor kojolo Oburu Oginga. Jotelogo nosingo mar tiyo e tich achiel mar chwalo dongruok mapachoka kendo jiwo achiel mar oganda. Steve Biko Mioler. Alap manyasanda e kar chung' bura ma Ugunja. Jotelo mag duond bura mar UDA kod ODM masiro sirikal manywanda noyudo thuolo mar dhi nyime gi lando injili matiyo kanyakla e bwo mabul mar broad-based government kotelni kod agenda 10 mane jatend piny William Ruto okete sei gi Raila Odinga. Broad-based government ka wawinjre gi sirikal mar President Ruto ni watiyo kode jaka 2027 agenda 10. Na mewaacha kama jamii, kama mumeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Musikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Musikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Alikuwa ametuonesha barabara na akasema tunataka Kenya moja. Hatutaki Kenya yenye wengine wanabaguliwa. Miaka mingi sana watu wa eneo hili wamebaguliwa na kufanywa ni kama hao sio wananchi wa taifa la Kenya. Kane giloso sa chenro mar choko omenda mag bugo grube mag mine e kar chung' bura ma Ugunja, jotelogo nokwayo jodito mag duond bura mar ODM mondo kik tem goyo punda gi duond burano nimar jatendgi nyocha owegi kama ber. Iterwa kama dhiye mar Bahati Nasibu kiki chomi kodwa kanyo omen kwayo mondo wahore mos ka gik moko dwaringo matek ahinya gi sani to wadok piny matin. An ang'eyo maber kabisa ni kama wentie sani ng'amiko ema kowi, ng'amiguonyo ema guonyi, ng'amirito ema riti. Kane okawo chuti mar wuoyo, Gavana Masia James Orengo nokwedo weche manyocha moko kuom josiasa duond bura mar ODM osebedo kawacho ni duond burano onge kod jatelo manyalo rakore kod jatend piny William Ruto e debe e higa 2027, kowacho ni gima duong' sani en manyo yore mag tego ODM. Nyaka ti go tamsi siasa ka. To ng'ato kik wachnwa no ODM ok nyal golo president e Kenya kae.
Mano to kayie. Kata kamano, ogai mar ODM Yor Kojolo, Oburu Oginga, nodwoko wechegi kowacho ni ma ok en saa mowinjore josiasa mag ODM chak wuoyo siasa ma higa 2027 kojiwogi mondo gibug sirikal ma manywanda kendo pono lemo mag sirikal manywanda gi sani. Sami kunyo iye to inie ieno ibe iye no nyalo nimo kodi omiyo ka ini ikunye tinie iye ting'amo fuo koso mane do ing'amo fuo omiyo mano ok onyal donje gie sani. Koro wan gima wawacho ni watiuru atiya wajenguru chama marwa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. E kinde maduol mar IBC ikore mar bago yiero madundo e kuonde mopogore pacho ka. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo owuok oko mar semo josiasa manyayo tulo e campaigns mage kwacho ni giseyudo muya maling'ling e wi lweny makamago. Omolo mane loso bang' ji ariyo wito ngimagi e yo magalagala e kar chung' od bura ma Kasipul wacho ni kinde osechopo ma oganda jo Kenya nyaka koro nya siasa mar lony kod demokrasia kendo tegore gi siasa mag tulo. Jachung' ne weche arita kwe. Adwa ni wabed gi campaign gi yiero mokwe. Nyoro nuneno gimotimore Kasipul ok ber. Adwa na wuogi kaendi gi ugunja ka. Ne jogo madhi e yiero kuonde ma wadhi yiere ji e by elections. Ni wamanyuru kura gi yor kwe. Lweny ok nyal miyowa yud telo. So amor gi jo ugunja kendo akwayo jo Kenya mamoko ni wabed ni wanyalo goyo siasa mar kwe, siasa mar luor, siasa madongowa. Jotije madirom 300 matie kar loso nyamburko ma Kenyatta Golf Race Course Jua Kali Society Garage mantiere boma ma Nairobi. Koro koyo sirikal mamalo tend county ma Nairobi kaachiel kod jotelo mane giyiero mondo konygi kik golgi e lo kama garage no nitiere mabende gisebedo kuom thuolo moheyo higni 30 koro. Jotijego liko ni nitiere achudhe moko mantiere koda gombo mar yako lobno kendo omiyo gi ndalo 14 mondo gidar. Kata bedo ni gintiere kod oboke moyiedhi mane sirikal omiyogi mayango gi kaka weg lobno. Joyce Duor gi ler mathoth. E kar loso nyamburko ma Kenyatta Golf Course Jua Kali Society Garage e boma ma Nairobi, jotij odich timo tijegi mapile ka pile mondo giyud nweng'o. Kata obedo ni gidich, gionge kwe e chunygi ni mar nitiere achudhe moko madwa mayo gi lowo kama garage no nitiere magisebedo ka gitiye kuom higni buora. Garage ni ochakore higa mar 79 bang'e kogik 95 to ne wayudo allotment letter kanomiwa gi sirkal kane wan e organization miluongo ni Kenya National Federation of Jua Kali Association. Kaluwore kod jakom mar kar loso nyamburko no Elisha Odhiambo, lowo kama garage no nitiere osebede lwetgi chakre higa mar 1995 mane sirikal omiyogi oboke moyiedhi kaka weg lobno. Kata kamano, higani gihum nono gino momiyo achudhe moko koro dwa mayo gi lobno kendo omigi ndalo 14 mondo gidar kanyo. 2012 to member marwa mabe noseaka machon manoseuso share mare nochako duogo 2013 no kotimo kora mare ni en member maka modhio manyo title moyudo kato uso ne mama miluongo ni Asha. Machiegni last week gikelo nwa barua wagi wakili ni wawuok bang' jumbe 2. Jotijego wacho ni gisetiyo kanyo kuom thuolo mar higni mohewo 30 ka bende gikonyo e tiego rawere mathoth higa ka higa to koro gikia kama gibiro chomo kaponi ogolgi kanyo. Every 3 years wagolo nyithindo mang'eny makata government okapar ni under Jua Kali sector dhani kama ogolo machal gi kaka wagolo. So wan gi barua mora mora ka higni 30 godi waonge barua di waonge ka. Giwacho ni lobno makar loso nyamburko ma Kenyatta Golf Course Jua Kali Society Garage ponono ni odoke lwet achudhego en gino mabiro ng'ado ne joma thoth yorgi mar yuto mapile ka pile. Koro kaponono ni ogolwa kar kendi anto kaka Pamela anja hotel inanoga. An bende nitiere gi jogo mandiko ma watiyo godo. Koro okelo challenge maduong'. To mokwongo wan wawegi wadhi hinyore
nikech ng'ato kaka an familia na otegemea donge aya nyaka jonyuol na nyaka wedena mang'eny to mang'o otegemea nikech ang'owa nikech an to gitegemea nikech kama antiene ema yuda ang'owa ema yude nweng'o moro matin to watimo ang'owa to wase ya kodgi. Kuom mano gikwayo jotelo mopogore opogore mondo wuog oko okonygi mondo achudhego kik yak lobno. Sijui hadi custodians wa hii shamba aje alikana members wapi wakasikizana ati shamba sasa hao ndio custodians. Hizo pia tunataka kujua wenye walifanya hii mambo pale kwa lands, pia tutajua, inafaa tujue ilikuwaje mpaka hii mambo ikakuwa bila kuhusisha members wa hiyo place. Hii shamba tumepiganiwa sana na Raila alipigania hii shamba sana mpaka tunashangaa kwani kifo ndio limefanya tunaanza kusumbuliwa tena. Bende ginyiso achudhego ni kagin kod adiera ni lobno en margi to giter bura e doho mondo doho obed jatheka. To kendo the same person en mapudo ng'ato nogo na en mapudo chandowa pod odhir ng'ama no uso ne ndekonwa barua ni mondo wavacate. Wadwaro ni mondo gima kamano okom kagin gadieri ni pauni ne margi to gidhi e court. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoronga jong dakika ni 20 tok sadek mar otieno kapok akaw yo matinya koronga jong par ni warwako ote magi mioro nwela mago ote macho karede ka uchiel nono mbui mago mag Uganda benyalo oro ote makamago achiel kachiel. Asomo na ote adek Ondeng Henry iwacho ni mor kuom weche mabende wegodo thuolo njagi kod oyo iwacho ne nwaki ntiere buore Nairobi. Ntiere ja Kenya mabende wacho nang'o momiyo ni pile ka pile onagi kende mainyore e weche mag siasa. Joel Onyango iwacho ni Sharon ma Joel Favor Onyango wuoda wendo iwacho ni jo-Kenya momak Tanzania should be set free. Joel nosewegi thuolo okinyi mano makawuono. Na korongo jongi no mar bunu maka yo matin aduogi mathoth bang' yo matin. Bende kwa aduogo koda chenro mano mar mine wacho kik dhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium.
gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. E gweng' mokue, kama hera kod makruok ng'ato gi nyawadgi iketo e tem pile ka pile. Yani mama ini okinde kata nian nyathini. Bang' ka jaode olalo tich, en ema koro ne en geno mar jodgi. Wach tich ni ka onge to dichuo geriawa. Kata kamano, bedo gi chuny monyosore nyalo miyo kata mana joma nigi chuny motegno odonje mudho. Ang'e baba ni sani ikale matek, lakini kikidewo. Be joodno biro yudo ng'wono koso odgi biro podho nikech singruok ma ok ochopo. Ana onge weche mang'eny, polisi makero aluongo mondo tim wachno. Ne masira mopondo ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakorongo jong dakika 25 tok saa 3 mar otieno machiegni e twak marwa e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Otieno makawuono nyakorongo jong thoro wach mabende odoro twakie en kotende kod thieth mar jogwek mabende ntiere kod ang'ola. Midhiero mopogore mabende gisebedo ka gikale kin mamoka inyanya kotende kod thieth okumba mano mar SHA en pek mane mabende gisebedo ka giyude. En twak mabende odoro bedo kwa twak godo gi Lois Omondi mabende en jakenera tich jomong'ola. Abiro bedo ka tudra kode achiel kachiel kentiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Lois sarwa kidi machiegni e chenro mano mar mine wacho gini mara ni bedo kod otieno kada mno odiochieng' makare machiegni ahinya twak thieth mano mar jomong'ola. Lois kinyal mana winja mana kwa chako gin midhiero tenre kod thieth mabende joma ntiere kod ang'ola e pacho ka osebedo kakadhe. An ng'ano mong'ol mokwongo. An bende ang'ol mana gi ng'ol mar obwongo kaka jowa mamoko. Tuo bende tuo gi tuo mar obwongo. But gik moko kosebedo nwa e yo mayot as concerning to issues mag SHA. Koro kaka ipenjo ni en problem mane ma wasebedo kwa yudo kaka jogo mong'ol nikech an nyaka ng'ano mabende kedo ne ratiro mar jogo mong'ol. Kachiel anyalo wacho ni bedo nat kedo ne ratiro mokwongo an bende ang'ol kendo awinjo gino e denda an awuon. So akwongo wacho ni nyaka ne wach mar issues mar SHA anyalo wacho ni first of all our issues, our views were not taken. Ok nokaw pachwa kata ng'eyo ni jogo mong'ol gi ng'ol mar obwongo gi to gichalo nadi to gi to giwacho ang'o. Koro wanyawacho ni the Constitution of Kenya of Article 35 of the Constitution of 2010 talk about the information. So the moment mane okomiwa the information, kora paro ni mano bende en atia. Mano wach mokwongo. Kendo doga wacho ni the Article 10 to talk about the public participation alongside other principles such as democracy, human dignity, equality, social justice, inclusivity, and transparency and accountability. So wawacho ni nyaka wachane bi there is no accountability. Kachako mokwongo anyalo wacho ni wan gi jowa mang'eny manie cash transfer. The government no wacho maler
ni ong'ado the employee 2.7% of their salary. To kong'ado mano, okonyo go jogo ma vulnerable. To ewi mano, wan jogo mong'ol kata jok mar vulnerable mantie cash transfer, wasedhi osiptal. To kwasedhi osiptal ok nyal thiedhwa nikech government okotimo ang'ono, okoremit pesa mar SHA. Kane wantie the former NHIF, ni chulo, ne wayudo cash ma is 2,000, mano is fast cash. Then a bank cash no, Inua Jamii mar cash transfer, onego bed ni wayudo cash plus. Koro plus ni ema bet mar health. Koro wayudo kasoro kae, kakoro wayudo cash, nikech cash ni en mana mar mondo mi ng'ama vulnerable oyud kaka oketo chiemo e mesa. Koro kochopo ni en osiptal, ok ochul ni SHA, koro watimo nang'o? Na moko kuom lokruoge Lois mabende samoro mano bende ni kanyo. Wadongo wawacho ni en sirikal kok nokawo pachwa, bende awacho ni all mental disability cases are referral cases, which are not, they are referral cases which are yet to be, they are to be taken to referral hospital. And those should be not be taken to just a general practitioner. Akeni kinyalo wana winja, gin moko kuom lokruoge mage mabende samoro nudwaro mar mondo mi sirikal onywande okumba manyien mabende sani koro itiyo godo mano mar SHA ne jogo ek mabende nitiere kod ang'ol mopogore opogore. Okay, anyalo wacho ni chandruok ma wan godo kanyo ma wayudo ni mondo gimedi en ni giketonwa gima giwacho ni referral. To referral, kai wan gi jok man gi cognitive disability. To jok man gi cognitive disability nigi gimiluongo ni psychotic. So psychotic, awinjo ka jomoko wacho ni Aleiman wacho ni eni ng'ato ni mental nigi juogi. Koro seche ma mental nigi juogi, koro en ng'ama ok owinjo wach mar referral. Koro kok owinjo wach mar referral, to chuno ni mental en odhi adhiya osiptal kama nodhiye cha. Koro seche modhi osiptal cha, most of us, wayudo ni koro dogo jisi di koro mondi bed referred. Koro ikuongi idhi chake level 3. To level 3 ni ka idhiye, idoki oko understand gimiluongo ni level 3. Koro seche moko ni dhiye level 4, to kanye kama mental ose build a trust. Koro kanye kama kelonwa problem nikech sama wadhi mental nyalo mana dhi kama osegene a trust gi ng'ato mose develop ni ka ema nyalo dhi, to ken ng'ama winjo wach moro ni eni nyaka dhi e level 3, eka dhi e level 4, eka dhi e level 4. Koro mano osebedo nwa challenge mamiyo jo mental mang'eny osebedo kwa dhi osiptal, to koro kelo tungni e kind kata mana doctors mathiedhogi, nekech i understand ni ng'ama nigi psychotic en ng'ama uye lokre to goruok mare bende ni machiegni. Koro inyalo yudo ka seche mang'eny giwedhi osiptal, to mano bende SHA be kok ochul, watiyo gi invalid prescription. To wan jok ma tuo trigger marwa mokwongo en health, which is medication and drugs. Koro kok wayudo yath, watinde ni wabiro tiyo mana gi prescriptions moro ma kata mana 2023 ma ok sani. Koro tuo bende medre, to wamedo bedo more vulnerable. Mabende huyuak nen kotende koda kwede kindego mabende uyudo thieth makoni kod kocha wacha kwede kata mana stigma gi dhongere, to diwach nango kotende koda oganda mantiere koda ng'ol. Kwede wayudo mang'eny in the society, nikech
mokwongo en from the government because government koko miyowa pesa koko remit pesa to Assisi maro wacho maber ni en medication gi yath to yadhne mok wayudi wamedo bedo mosavia kopogre jomoko bende de manyalo wacho ni eni kata mana jo hospital moko bende ok understand jo mental nikech time miluongo wago ni wan gi juogi koro ok wayud thieth ok wayud yath ma wamuonyo no seche ma ok gichule kachacha yath wago bende are very costly and then in fact koka weyo anyalo wacho ni yadhgi apart from them being very costly yadhgi they are regulated gin yath ma are police case gin yath ma kana harm koro ok wanyal yudogi without the doctor prescription kendo wach machielo koro waneno ni sirikal ogeng'onwa thieth sirikal omedo keto stigma sirikal ema medo njaowa moloyo mana kamano mana kaka grube mamoko e kind thuolo mosekalo bende osebedo ka ywak ne okumba mano mar thieth mar SHA jogi ma bende nitiere kod ang'ol bende yango ni SHA bende samoro bende mono gi dhi e suptende ma bende samoro gihero bende wach mar adier ne okumba mar SHA samoro bende osuptal ma samoro ng'iyo mano mar mondo mi dhi mar mondo mi thieth samoro SHA ok yier ne suptende maket kod mago mana kinyalo golo dok e witwa kotenre kod okang' makamana. En adier ni jo serikal o jo mental gin jok madhi mana kama gi trust tok gidhi kamora mora nikech kata ka wan e mier kama wantie as a layman iyudo ka jo mental go gin jok ma ng'amu wuoyo go en mana ng'amu wuoyo go but ok giwuo gi ji te koro kose gen trust kuom ng'at koro mane ng'amu dhire koro seche modogo nyiswa ni dhi uru un otwe lwet ng'ama ne ong'iyo kodi cha kodi koni ni mondo idhi e level 3 e ka mondo idhi kama e level 4 e ka mondo ibi duogi chop ka to wan mano ok wanyal and then kalure ni the most of your mental bende wanyalo wacho ni ne nigi learning of education ma gin bende ok gi understand gigo ere ka dong ikona ni ene ja mental me street nyalo bedo referred e kang ni dog duoka koro miyo jo mental mang'eny ok dhi hospital and anyalo wacho ni in fact awacho ni mang'eny osebedo ka medo hinyre and to bende wamedo tho. To Lois wang'e ni inja kenera tich jogi kuma ntiere kod ang'ol in iwuon bende motelo niwacho ni intiere kod ang'ol akeni koyo maru ne odiochieng' ma kawuono ne sirikal inyanya kotende kod weche mag thieth ne jogi kuma ntiere kod ang'ol debed ang'o otieno ma kawuono nuonane nani motelo ni wacho ni in bende nitiere kod ang'ol to bende isebedo kikedo ne oganda mantiere kod ang'ol kwayo maru kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende usebedo kukadhe dwer ni sirikal timnu ang'o kotende kod yudo thieth makare gima wadwa ni sirikal otimnwa wademand nekech mokwongo social protection is a right it is not a favor koro kudong wawuondre ni wagombo kata koro wadwaro we are demanding kaka jogo mong'ol immediately nekech assistive device wa mokwongo ed medication and health koro koko miwa mano jogi dwan wadhi kanye to wan bende wan mana gi feeling mondo wa a belonging in Kenya wan be wagombulo watimo gik mang'eny to wan ji we are human being first of all so we are demanding the government mondo gichulnwa SHA to giwe tiyo gi nyingwa ni gimiyowa pesa ma ne pok gichulnwa nyaka dende wa demand ni nyaka ne gichak keto SHA pok gichulnwa SHA so wa demand ni government ochulnwa SHA mondo jowa man gi disability jowa mar vulnerable oyud kaka dhi hospital
Ng'ini wantiere kod ang'ol mopogore opogore Lois, mana kaka nisewacho, kopogore kata gi ng'ol mano mar obwongo, bende wantiere kod ang'ol mag autism e kind ng'ol mamoko. Akeni ne caretakers nikech bende wantiere kod jogo ma bende osebedo ka rito jogo ma ntiere kod ang'ol mopogore opogore. Ote mari otieno ma kawuono debed nang'o ne jogo ma bende osebedo ka kawo ting' mano mar rito jok ma ntiere kod ang'ol. Giwachni mogik kaluwore ni thuolo bende aneno ka ng'adowa. Okawinjo maber. Lois, mana kanyalo mana nuoyo ni wang'e ni otieno ma kawuono ntiere oganda mathoth mantiere koda ting' mano mar rito jogo ma ntiere koda ng'ol mopogore opogore, obed mago mag thieth, kaka gineno kaka giyudo thieth, kaka giyudo chiemo, rwakruok e kind mamoko. Akeni ote mari debed nang'o ne jogo ma bende osebedo ka rito oganda ma kama kanyakla kod wachni mogik kaluwore ni thuolo bende aneno kama e wang'wa. Okay, gima nyalo miyo caregivers en ni, first of all, if you are not infected, you are affected. But anyalo wacho ni gima mondo caregivers otim mokwongo, gi jog go obed gi notification manyiso ni you are a Kenyan citizen. Nikech most of cases iyudo ka seche moko ka ng'ato kata idwa yud gimoro to joma onge notification go gine ma gikwongo gibiro mokwongo kata kapo ni nitie gimidwa yudo kata idwa pogo mogo moro to joge makwongo biro mokwongo, nikech mondo mi idonje kata mana cash transfer nyaka bed ni ka in ng'ama tin to nyaka ibed gi birth certificate, to nyaka kapo nono ni in ng'ama duong' to nyaka ibed gi ID. Koro jowa moko mang'eny machalo caregivers nitie kaka osebandon jogo mong'ol. Koro mano wacho ni gi abandon gi mokwongo, koro sirikal kaka koro sani nyoro wa gi shani gidhi abandon wa moloyo kata kaka di abandon, nikech inyalo mana wuoyo ka you have a notification, and then be mondo mi bed assessed to bro yudo ni in gi birth kata in gi ID, but kionge gigo to onge giminyalo timo as a national council, onge gima the national council nyalo timoni. So gima kwayo mokwongo en ni mondo watim the right gibed gi notification as Kenya citizen. Erokamano inyalo Lois. Mondo jowa mong'ol be mondo bed assessed. Mondo giyud ratiro margi. Erokamano inyalo Lois kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa otieno ma kawuono kintiere sido marwa e kaunti mano ma Kisumu. En mana geno marwa ni sirikal biro bedo ka winjo ywak maru mano mar bero thieth mago mag jogo ma ntiere koda ng'ol mopogore opogore. Nyakorom ga jwanga no ka secho serengo dakika 41 tok sa 3 mano mar otieno naloso kanyo gi Lois Omondi mabende jakenera tich joma ong'ol. Gisani wakayo matin aduogi mathoth mano motenre kod weche mago manyiena e chenro mano mar imore. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Chunya me gombo monada gukodi. Chunya mai gombo monada gukodi. Dak maunge kelele. Zedi. Maunge kelele. Woulda wonde. Era maunge kelele. Maunge kelele. Tuko busy. Maunge pangana. Maunge pangana. Mondo iyud thuma mar hera maunge kelele kaka sikiza tune mari bonyeza *812 *784 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Ne korongo jong machiegni wadhi nyime gi weche manyien magoimore. Jodak mawuok e kar chung od bura mar Arieda koro ywago reyo e wi rochruok mar arita. Magocho ni sani omedo kethore e alwora gino makoro giyango ni miyo gidak kod luoro e miechegi kod kuonde magi mag ohala. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kar chung od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya, midhiero mar medruok rochruok mar arita kwe otimonewa. Gino ma jodak yango ni mayo ginindo piny maru kalure kod monj masakasa e lwet jomaundu mapoko yangi. Polisi yande kanu negi, japunyo neg monyume ibel kacha, assistant chief neg maluka, polisi onego yude, bwana moro chano owiye gilenya kako ka uma piko. Security ok ber kalure ni intiere agencies masanigi. Gionre ona ma mine mai siro kadhi mwalo ndwaraka. To gigengo ne bwa resika mabende dhi ong'ielo bende gigengo ne bwo Paradon Sky wadhi otshon nikech samoro jok moriti wang'ayo bende ng'eny jok manyalo tongi chuo sana japiko yudo kotongi okawa piko ni into wei kanyo kitho sani kata rita mar liel ma ng'ato wuok e dala ni be dala cha alwora makani okinyal temo kibe liel mar arita tibedo kanyo koda chokruok oserumo saa 8 kata saa 7 otieno kata saa 9 dala ni ne kacha okinyal wuok e dala ni medhi e dala cha ibete kom nyaka ro mapar gachiel kogwen kore ki wuok e dala ni. Jodago koni gidak kod luoro ni mar aresa achiel mar otieno kapok ng'ato ochopo pacho kowuok e yore gi mapile mag yuto to ngimagi ni andaki nikech kuom otimore marach maweyo thothgi kod hinyruok mag ojalo ka moko to inego kanyo. Sana koro wan ju pikipiki ni wan matek kabisa. Yani wach security koro onge maluoro in go marach. Ka in ga piko manyien ok iwuoge odisa achiel otieno. Sani nyalo lose nyapesa ni moro kachopo kata 1500 ni moro. To kirieyo aramku kata iwuok inyalo rieyo lwak ipoka security nikech onge. Nyalo poka jok moko andi kata ji adek moko ang'wen. Dara mowuok ka dhi mabenjone. Ok inyalo we sari otieno ginus. Ok ilo michopi alingling cha kapok onegi. E sama kawuono giyango ni negi komiyo moro manyocha jonjore mane omonjo e dalane monego e yode. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Ka ema yando tong'e jorito mane waketo mondo miyo ritnwa. Otong' ji adi 2 temo tho. Mwayudo ko ikigiki. Kata sani aiko mama moro piny ka. Aiko sani. Ta aiko mama manyocho negi kendo gole yode kinego. Honorable Otiende akwaye ni kuom ng'wonone omanyinwa security motegno oket Arieda. Kae kwa kelo bura mar mondo ji okel bura mar security iyudo ka polise godo bende donjo dwa tamo ji kendo ni gine magidwa rito area ni. To wan wewegi wadwan warit area ni mar mondo area ni obed masawa. Alwora ni wadak ka joma onge sirikal. Sirikal kanitie mani alwora kanitie minyalo kel manyien to manyien go bende waluor ni igolo gi kuonde matich onge matich osenjaore tikelo gi kato koro wamor no kel mawelo kara mawelo gi be no sejogo joka ikelo gi kato bang dalari adek wabe gi jogo. Polisi osebet ka moko osebet mang'eny sana magi seng'iyo gi ji wachichi ni nyaka joma timo gik maricho go moko ging'eyo to ok ginyalo wacho nikech gin osiepegi kendo gilokre jo gweng' gin ma giwuotho gi joma madho kong'ogo onge kaka inyalo mako jakuo ka in ofisa to imbi wuotho kodgi. Koro wadwaro security ma kaka okenwa police post ka nyalo miyo polisi nyalo patrol ndara ka mondo mine wagi obed gi ku. Jodagi koro nigi geno ni jotelo mane giyiero biro winjo ywakgi kendo wuok oko mapiyo mar kawo ondamo e neno ni arita kwe mar Arieda odok e wang'e mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Arieda, Siaya County.
Koke County Masenya Korongo Jwanga Tiri County Manoma Migori. Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Social and Cultural Rights. Dinyime kod nyuando oganda e chenro mar timo nonro kaka omenda jopiny itiyo godo e chenro mag dongruok mopogore opogore ma idendo kaka social audit e county ma Migori. Jafamarwa e county ma Migori Jojuma nigi ler mathoth. Piny owacho ma county Migori osebedo ka koro keto omenda tenge e budget ma timo chenro mag dongruok mopogore opogore. Ka piny maduong' en to bende koro omenda gi itiyogo makare e chopo chenrogo mag dongruok. E okang' mane jopiny oketo piny owacho e kokgi mondo chenrogo mag dongruok koro tim kaka owinjore. Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Social and Cultural Rights ECO kawo tende kod jopiny e kaunti ma Migori dhi nyime kod nono kaka omenda jopiny itiyo godo e chenrogo mag dongruok. E kinde romono mano bang' korruogni oganda ne ochiwo duoko ma opogore opogore kawo tende kod bende koro itimogo chenro mag dongruok e kaunti ma Migori. Jaribu kwenda kwa barabara kama barabara ya Ngisiru totedi ni mbaya. Hakuna kitu imesaidika, watu wanaumia huko. Kidi Ngisiru dispensary niti improvement yakanyo odonje governor. Eyudo ka yath sani nitiere namba mar yo tito timora dome omedore. Kero dispensary no government manogero nwa hospital no tiyo nyaka sane to hospital no ok obedo cemented, floor mukure, jotuo winjo matek. To gikelnwa dakteche malongo manyalo konyowa ka ECDs have been put, so we are just trying to plea for the other publics that does not have, like Ugari has none. ECD class can be put to that area. Ywak maduong' ma oganda chiwo en kowuok e sekta no mar pi e kaunti ma Migori kama jopiny wacho ni chenro mag pi mathoth mane ochak gero koten kaunti ma Migori koro kwamo. Nokuny pi e dala mar Alara Dago nyaka sani pigno pok obedo ni konyo oganda ma e piny mar Alara Dago ma e Central Sakwa Ward. Awuoyo kuom pi mane okuny Ogwedhi Primary School ma osagere nyaka tangi kuma ituome e chiro mogwedhi. Piping osatim, sola bendo osaketi, to pigni ok kony jo Ogwedhi at all nikech ok oti. Lo jorongo e pi mayudore Mori Nyamatomo mano kuny kod sirikal mar kaunti ma Migori, to pigni ok oler. Samo goye kowuok e bugo kacha to wuok korabuor. Tiende ne ok owinjore mondo dhano oti kode. Akwayo kuom wach mar pi maore dispensary en hospital manyocha losi to waonge gi pi, mon nyuol to pi onge. Ywak nitiere ne apeyni mathoth bende koro richo kendo kalre to inya ikine makoth chwe. Barabara ma Mikiria kabiro Gwedhi orach, oningo lose mondo mi okony ji nikech kata mine ma yach madwano bi hospital seche moko giyudo shida. E duoko magi jopiny owacho ni tend kaunti ma Migori osetemo mathoth e sekta mar thieth ma oting'o chako ute thieth manyien. Like last year we were out to fight for the completion of Nyamware dispensary. Right now the Nyamware dispensary is very functional and it is now serving almost 4,000 households. Kisindi dispensary, we are seeing fruits that it will be opened soon as promised by the CS for Health, because they have done some renovation and painting as well. We have Mutabe and Oboke dispensary that have been opened, they are functioning. We are trying to appeal for more drugs and more staffing to be done. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogre gi mano, en ni safar mar jipangi na Viusasa ochope giko e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Ka jodak ma Shianda, Sabatia, Kwisero gi Luanda nowuok oko ka romgi mar neno chenro makamano. Jolendo mag Nyakalondo kamoting'o Radio Citizen, Mulembe FM, Sulu FM, kaachiel gi Vuka FM noriwore gi johera magi e chenro mag Viusasa. Viusasa rwako higni 8 nyaka ne chake ka johera mathoth ne oyudo mich e wuoth mar imbo mar piny Kenya. Jo Kenya mane yudo thuolo mar ndikore Viusasa biro yudo thuolo mar neno chenro mopogore opogore ka bende mich ma bende giloyo chopo nyaka shillings million 2. We created that platform so that content creators in Kenya
wale wanajua comedy, wale wanaimba, wakina Musindi, vijana wetu wote wale wako na talanta, unaweka content yako hapo and you make money from it. Kama unajua kudance, kama unajua kufanya any creative activity, that's the whole point of you sasa. Subscribers wetu, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi na asanteni kwa kutushikilia. Miaka 8 si michache kuwa hewani na kuwa na watu wenye wana subscribe kila siku for 8 years. So tunasema asanti sana na tunasema muendelee kusubscribe. Unaweza jipata wewe ndio mshindi wa 50,000. Mimi ni shabiki sana wa Citizen News, naziona. Naendelea tu kuambia wananchi wazidi kusikiza radio ya Citizen, waweze kuwatch TV ya Citizen pamoja na Mlembe ili tuweze kupata manufaa. Tim mar Gor Mahia nodhi nyime gi ikruok motelo ne tugo makiny mano mar lig mar kindgi kod Police FC e alap manyayo. Jalup kocha Kobi Mensa owacho ni gigeto yudo point 3 bang' wuok gol achiel kuom achiel gi klab mar Ulinzi Stars giko odira mokalo. Jabak mar Gor Sylvester Owino korka kore to wacho ni ong'eyo ni jobunde ma Police nigi jotugo maber mano mar loch, to kata kamano owacho ni Gor oikore makare ne tugono. Gor sani ni thuolo mar 2 e lig bang' tuke auchiel to Kakamega Homeboys momako thuolo mokwongo. I believe that we have another chance to respond well after a very disappointing 1-1. It's a must win. I believe that we're in a very good chance from what I saw in Police. I'm not underrating them. Yeah, true. They are a tough side, but equally we are prepared enough to make sure that we face them and get maximum points in that match. But I know it's not going to be easy. So the players really have to be mentally prepared. Wuotho bedo marabora ne klab mar FC Leopards to klab mar Mara Sugar loyo gi gonde 2 kuom achiel e tuke dhula lig maduong' ma pachoka. Tugono mane obagi helap ma Mumias Complex. FC ne nigi geno mar yudo loch e tuke 4 moluore. Kata kamano gonde 2 mar jatugo Enis Cheriot nomiyo josukari Mara points 3 duto. Mara Sugar koro nigi point 10 bang' tugo tuke 7. E kinde ma klab mar FC Leopards nigi point 12 bang' tugo tuke 7. E tugo machielo, Nairobi United oloyo Kariobangi Sharks gonde 4 kuom 2. Amesema moja haitoshi, labda mbili. Jimo Willy kushoto aletwa nani na Willy huku kichwa kilo Dennis Cheriot, he goes high to head the ball home. Huenda ikawa anapoteza mechi yake ya kwanza msimu huu, first loss of the season. Cheriot amesema moja haitoshi, labda mbili. Jimo Willy kushoto aletwa nani na Willy huku kichwa kilo Dennis Cheriot, he goes high to head the ball home. Nakorongo jaga neno moko kuom mote macho ni to kwa mi weche mag tuke matimore pinje maoko. Kata kamano wangeni Manchester United nowuok amodhi mag gonde 2-2 kana gitigo koda Tottenham. Team mano mar Arsenal bende dhi nyime koda tukegi e kindgi koda Sunderland manyaka sane hinyisa ni gintiere amodhi mano mar gol 1-1. Gisane wasom ote 3 bang'e gonworiti. Aya, Sharon Anotino Gonye jakano kimira mar Kodete Junction neno weche manyien e yo makare chopo ni kintiere Kodete Junction. Fredrick Omopiyo iwacho neno kintiere Muhoroni sub county. Bendocho ni mosmari makende yore ni jopuonje mano mar school ma Muhoroni School Factory kod student duto mago mag Koro Ward. Asom ote machielo, sirikal otimo maber mar tudore gi sirikal mano mar Uganda mondo owe kijende
mano omake mano Jalango Otieno mago vijende ariyo mano joked ratich oganda Bob Njagi kanyakla kod Nicholas Oyo mabende no wethuolo odiochienga makawuono kok manyakoro mga jongwe wamake gi kanya nokodo mana dakika ariyo kapok oromo saa 4 mar otieno nyawadwa aneno kana mna kan jowetega mano Kolo the DJ kanyakla kod Lin Ramogi Nyanyakach bende donje studio kedo giseko record chenro mano mar Thuma Dagmor ibed gotieno mokwe nyinga Sharon Ngao jal malokono wach nyinge Elizabeth Otieno orituru masane